kama giyude thieth. Migao mar thieth e kaunti ma Migori kaotenore kod riwruok mar Red Cross ochako chenro mar puonjo oganda e yore ma ginyalo tiyo godo e geng'o tuo mar Ebola. Ma kaluwore kod kwan mathoth mag jogo ma oringo pinjegi kaka Burundi kod Congo ma obiro e kaunti ma Migori ma kwan gi osebedo ka medore. Jata weche thieth e kaunti ma Migori James Oguk ne owacho ni kaunti ma Migori nitiere kamarach e gamo tuo mar Ebola kaluwore kod kwan mathoth mag jogo ma oringo pinjegi ma osebedo ka ni kod Ebola e kinde mokalo. Watimo gimiluongo ni surveillance. Wadwano puonjo piny mondo jopiny giwegi ong'e kaka nyalo nono jogo moa Uganda, jogo moa Uganda, to gi cases manyalo bet e community. Screening mar physical check, ing'iyo ng'ato, ipenjo. To screening mane ikawo sample nitere lapcha, to pok otim, mano watimo mana kapo nitiere ng'ama suspect. To screening mar surveillance to dhi nyime e border ma donjo Tanzania, borders machalo kaka islands machalo kaka Migao, kwan nitiere gi teams matimo screening. Ato ka ng'iyo taneno ka okenge maber mag kedo gi tuoni to pok oket malong'o. Nikech chutho kwa ng'iyo waneno ka jowa moko nitie madonjo Migingo, to Migingo kanyo giromo gi jowa moko ma Tanzania, ma Tanzania ma Uganda kama tuoni nitie. Ok ane ka nitiere okenge maber. Mar ariyo pok aneno puonjruok malong'o odonjore jopiny mondo gibed gi ng'eyo matut ni to tuoni donjo nade, ere kaka obiro, to ere kaka inyalo geng'e, to ere kaka wanyalo dak.